Kamano kuom kitera Mogi TV kaniri uruoge makedo ne ratich oganda okwayo oganda jo Kenya mondo bio yiere jotelo manyalo chwalo agenda mag jopiny mbele to ok mekgi giwegi. Ne giwuoyo romo mane okelo kanyakla joked ne ratich oganda kod jofuambo ka gipuoyo ute fuambo kuom menyo mibadhi gi telo marach ka gisingo ni gibiro tiyo kanyakla mar nyayo demokrasia e pacho kae. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mar adek ma ibago higa ka higa makelo kanyakla riwruoge makedo ne ratich oganda kod ute fuambo, romo mageto manyo yore mag nyayo demokrasia kod telo makare. Riwruoge go ko oganda jo Kenya mondo bed motang' e yiero mabiro kendo giyier jotelo ma onge historia mar mibadhi, ndicho kod nek kaka yor nyayo telo makare thurka. Kenya's democracy thrives when voices rise together, voices like ours. So let this moment that we have in the next 2 days be a renewal of our shared resolve. Jonek gijo kuoe gijo kumar timbe giricho osemako system mafuanda manga mabera kumi nafas political parties ge mako nafas mari yoro gine magi yoro IBC koro giketo gino tek manga maber dakid nafas wawacho niko pono gidiwinch pach jopiny bas gige moket kando mondo wachaka fresh. Jakom komiti marango weche mibadhi od bura Shakil Shabir oseo jowetene mani od bura ma owacho ni oseng'iewo gi sirikal kendo sani gitimo mana dwach sirikal ka ok gidewo jogo manoyierogi. We were passing the public participation, one of the bills, and it was a third reading, and there were less than 10 people in parliament. The law is, if somebody gets up and reminds the speaker that there's no quorum, the speaker has no right, no other option other than to postpone that particular aspect. Koro wanwawegi nyaka koro wapar diriyo ni bende pod wadhi keto pachwa geno wa kuom wabunge ma monyiew koso wadwa kawo wabunge madhi chung kod jopiny mondo kero ratiro mar oganda. They are forced us to be part of the opposition because some actors have to step in and deal with the governance problems. So this has also put us under so much pressure because part of the work we are supposed to do is also the work of the opposition. Oyangore ni nyaka sani jofuambo moheo 500 odinne gi piny mangima kaluwore gi sigenni magisebedo ka gimenyo matuomo telo marach kadwaro koro nitie mar medo sundo tend pinje ochiw lwasi makare ne tij fuambo. Seche moko bende yudo kata ka jo media bende seche moko yudo kata ka polise kata sirikal donjore kodgi kata ka communication authority dwaro kata simo media tiyudo kata ka civil society seche moko bende gin magikuongo giringe court to giyudo order mondo gihakikisha ni media okonyon gi sirikal. Koro gitiyo kone gikonyore ng'ato mako bad nyawadgi koni ng'ato mako bad nyawadgi koni. Kata obedo ni tend piny Kenya osebedo ka kwero oganda mondo mi kik donjre siasa mag pinje libamba, giramo ni gin giluwo chike matawo piny mangima masiro demokrasia, kuom mano ok gibiweyo keto wang'gi mago matimore e pinje malibamba. Suluhu has managed to silence the opposition and she has also managed to silence the media and also CSOs. So we are not going to be silent in Kenya because now we are going to be speaking on their behalf. To my mibadhi mose bed bende kitimo Kenya kae ni ikwalo mbulu mar jopiny inego jopiny then wacho ni bur mondo wabed walos iloso kod jomangima koso jomotho. Bang' yiero ma Tanzania bedo kod tulo nyakorom Gajwang' wenge jogi makedo ratich oganda koro ng'iyo piny Uganda gi piny Kenya haigik timo yiero go madongo kageno margi en ni ute mag fuambo kod keyo pod biro medo menyo mag mutendre kod nyayo demokrasia kata oyo e pinje duto ma Afrika ma ugwe. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Report mar riwruok makedo ne ratich oganda Amnesty International oseyo piny owacho kuom kawo nonro mar jopiny kod jogo makedo ne ratich oganda taro mar chik ka gitiyo kod yore manyasani mag tudruok. Maendi kaluwore gi report margi ma orango